Committee of Kenya ochiwo sir ne tim mar wakeni mar hockey e kinde ma gitimo ikruok ne tuke mag ng'ado tiko mar tuke mag Olympics mibiro bagi boma ma Paris e piny France higa manyien. Nok Kenya omiyo tim mar Kenya omenda maromo siling milion 3 mabiro konyo e weche mag wuoth, nyiepo mag gige tugo kaachiel kod nyiewo lewni mag timo orako. Tim Kenya osebedo katimo orako margi e alap mar City Park buore Nairobi ka gigeto timo maber e tuke mag ng'ado tiko mibiro bagi e piny mar Afrika ma milambo kochakore tarik 29 dwe mar 10 nyaka tarik 5 dwe mar 11. Out of the limited resources, we've been able to sit an executive and approve support for the team. And this support is very specific. It is support to prepare. And therefore today we are pleased to announce to not even the leadership, but to the players and the coaches that will be availing 3 million shillings for their preparation. Really grateful for this opportunity that NOC has given unto us. We've been looking forward to such for a very long time, and with this I think it gives us even more motivation towards the qualifiers, which we are really looking forward to, so that we can qualify for the first time to the Olympics as the ladies hockey team.